Weche jamni kod ngima dhano en ni migawo mar thieth e kaunti ma Kisii omedo kwayo jopiny mondo ochopi kuonde mag thieth poni gin kod ranyisi mar tuo bang' chamo ring'o ma ichich ni kod kwiri marach. Kwiri ma iyango ni owuok kuom jamni ma otho gi tuo mar yamo marach mar remo kata anthrax. Apisa maduong' mar weche mag thieth Kisii Richard Onkware oyango ni gie kinde ni onge ng'ata manie osiptal ewi midhierono ni mar ji 10 osethiedhi kendo dok pacho. Kata kamano yangore ni jamni pod medo tho e gwenge mag Sugubo manie tong' ma Kisii kod Transmara. Migawo mar pith kiny nochak chenro mar chanjo jamni e gwenge makono. So far we have not lost anybody to the disease. We keep on monitoring. We have our rapid response teams on the ground to ensure that people do not consume any meat that has not been inspected, or they don't consume any animal that dies mysteriously. What we advise people, once you see an animal that has died mysteriously, please report to the authorities. We have our sub-county disease surveillance officers, we have the vet officers, we have the sub-chiefs and the chiefs. Tutashirikiana pamoja na nyinyi kwa njia moja ama nyingine, hili tuhakikishe kwamba Subuko village, Subuko sub-location, Nyacheki ward is a free disease.